Okinyi machielo ma jaber kabisa michak itudi kodwa e nyakalondo mar Ramogi. Chenro en mano mar tedo gi chiemo. Tedo gi chiemo wantiere Mombasani, kuma iluongo ni chudo koso tuda koso chuda. En ang'o? Chuda ka chief. Chuda ka chief. Ok ni watedo ne chief, wantiere mana but chief. Ang'e ni kae ng'ato kogine matin to usedire adira bathe kanyo. Chief deal kode kaka dwarore. Wantiere Chuda kwa chief kuma bende wadatede. To ng'ama nowacho ni joluo ma bende odak Mombasa wigi owil gi tedo chiemb nyadala. Ang'e ni wasewuotho kendi e Apweza koni gi kocha. Moko akia kata ni nying gi mage ma bende oselosnwa. Lakini kae Big Fish Hotel paronwa nyadala. Ka en alot nyadala, ka en ring'o ma nyadala ma bende idwa ni mondo olosnwa kawuono. Ng'ama losonwa wantiere gi jatedo, inyalo ulori ni in ng'a? Erokamano Jen. An iluonga ni Evelyn Owigo kata Big Fish. Mano e nyinga mar ti tedo. Kawuono aikora mar loso nu chiemo mar nyaluo kaka aliya kod alot mar nyaluo kod kuon mar bel kod muogo. Mane ma wachamo ka? Alot mar nyaluo adhi tedo osuga moru kod dek. Kato galiya. Galiya. Gi kuon. Gi kuon. Ma koro kendi ng'ama nitiere town kata area ni kogomba gomba chiemb dala to ka big fish ka. Ka big fish ka. Emobire. Emobire. Aya, mondo walos aliya, ang'o gini ma wantiere godo ma walosego? Okay, kawuono nikech aliya en chiemo ma madala maonge gimoro mikete malich. Wan an kaka Big Fish ahero tedo aliya kaka ma en aliya na Jael nasechwake. Ma mosechwaki. Ma mosechwaki kendo kasega chwake kama to an kae kod nyanya, an kae kod nyanya na maseiko madwa tedego. An kod kitungu bende maseiko mabiro tedego. An kae kod ut mo mar chiedo adhi tiyogo matin nikech en chiemo ma ok dwar mo mang'eny. An kod chak mar chiewo mabiro olo e chiemo ni ka osetwak kabisa kod nyanya gi kitungu cha. Jael en chiemo mitedo natural kendo ok kete gik mang'eny. An ka kod mo dhiang' mabiro serve go sama miye welo ka ang' osechiek mondo mi chame. Oseikore. We wadwag ane ka, adwa yawe matin. Iwacho ni chwake. To mondo obi mochal kama, ilose nade? Ero gima koro miye nying mar aliya. Okay, aliya en ring'o ma wanyiewo to wang'ado maboyo boyo. Walire. Walire. Ka waselire to wakete gi chumbi. Ma aliya mawuok mamit, Jael mawuok man ma wach wach man gi ladha. En aliya ma ok ochwaki to ok othol. En aliya mokaw to lir to kete chumbi to kete chieng'. Kowasekete chieng' Jael to otwo 1 week. Chieng'wa ma Mombasa ni oingo aliya. Ama to oingo. Nikech kata wuon awuotho kata winjo awinja ka adwa bulra. Abul. Jael chieng'wa ni kowaseketo aliya 1 week otwo. Ka wasekete 1 week to koro wakele akela to wachwake. Mondo mi wachwake, waluoke mokwongo. Wapenji mondi, wapenji mondi. Sama koro ikete chieng', kanye? Okay. Nikech ma town, inyalo rito ni ringi lire kare ng'ato nosekadhogo. Jael, ringwa ni wamoyo kama secured. Kama ber nikech en chiemo. Nyaka wakete kama secure. Okay. Yes. Koro kise 1 week koro ing'e ni en ready. Tabiro tachwako pi taluokego. Kaseluoke takete ei sufuria taole pi taumo. Aliya nikech obedo motwo juma achiel, nyaka chwake maber. Seche. Nyaka chwake maber. En ok nyal wacho ni ochwake gi dakika ma kama. Mondo mi olokre mochal kama, ochwake ma en gima ineno gi wang'i ni osechwakore mochiek. En gima sama koro ichame ineno ka bolirore alira kende. Ok wanyal wacho ni chwake gi dakika ma kama. Ichwake mowere kaka owere no. Koro sani last stage ma koro wantie en mana ni koro wachiele to waole mowa ni kende, chagwa ni kende mwaole sama ochiek. Sama osechiek. Alafu ka koro osechiek to wasave e san to gi moni. Watugo moni. Moni waketo to tugore. Tisave go iketo e wiye matin kama gi kijiko. Ilo iole wiye. Jael, mano Nyi koro- mi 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 koro kastembe gi koro para para dala. Ah, ah, Wacho ni kindgi gi dala asefwenyo in mimiyo koro jogo ok dag dala. Ah, ah, jogo- Nikech gima tero ng'ato dala wacho ni ei agombo ring'o cha. Eh. Ei agombo recha. Isetimo magi te gi e town. ka. Jael ing'e ni ka big fish ka itedo nyaka liya. Itedo nyaka luru. Itedo nyaka obambla. Eh, mago chiemo te mantie. Te. Te. Donge ero asefwenyi. Mm. Kipenjo gimomiyo jo Mombasa ok dog dala. Ero go, ero en. Nikech chiemo ema duoko ga ji. Kata kamano wanyalo dhi nyime. Koro en chiedo koni. Eh, koro wadwa chiedo. Aya ka koro wadwa loso kitumbua ni. Ni ng'ato paro ni ng'ato kosea kaluo to koro wich wil go kabisa. In magi magi nipuonjori kanye? Ah, ah, Jal an nadak gi dawa. Dawa iluongo ni Eunice Ogola. Nadak kode e dala mar Mbita. En ema nopuonja timo gigi. Ah, jo jo jombita gi nitie kaka nitie. Kamoro amora ma wadhiye ka wan gi jatedo mana mbita mwalo, suba, Dawa monyuolo- sindo gini. Dawa monyuolo mama wano ne en dhako malong'o ahinya. Mong'e tich. Jal- Koro en manopuonji tedo. Eh, en manopuonja tedo. Igoye mana madongo dongo kamano. Eh, dongo dhi chwake. Ka be ma kokete chwake maber. O pod idhi chwake? Eh, ah, magi orure mowuok ma white. Ma kichamo tiwinjo gima ichamo. Man mopogore gi kaka osechwake ka. Ah, ah. Mopogore gi kaka ochal ka sani. Gik mantiere kuome gi, gik ma wadhi keto gi, magi koro kidhi chwaki, ma chwakre ma chwakre ma donj e iye. Oh. Ok en chiedo moro ma kaka ichielo ring'o ma kawaida. Dhi ng'wech ng'wech cha. Eh, eh. Ah, ah. Ka ok Ha ha wachiede ha ha ha. Ka ok wachiede ng'wech ng'wech. Ka wachiedo ma chwak dog chwakre maber ma rure iye ka. Mano Ang'e ni kitumbua ang'e waseloso kanyo. Koro wadwa ng'ado nyanya. Gima ang'eyo ni jokoni gionge onge garaka moro malich. Ah, ah, Jael, Koro mondo tedo be onge gimoro ni ng'ato mondo tedo. Kendo wan gigewa ng'eny gi Mombasa ka, ok watim ga garaka. Haraka kendo ok warawni. Ah, Ok rawnwa. ose nyisa nyisa ni beduru mos, eh? Weuru bedo garaka, gik moko okwe ka. Eh. Bas mano e kaka wan jae. Wan ka ok wa gini. Waonge garaka. Koro kae lunch chako saa adi kama? Ma customer ong'e ni kachopo sama kama tayudo chiemo. Ka by saa 3 Oseikore. Chiemo oseikore. To soup to nonindo. O soup ninde e mach. Soup nitie ma en by saa 12. Soup noseikore. Gokinyi. Eh, soup noseikore ka gi chapat gi kuon. In ma koro iyiero ni cham mane. Kendo soup no wakawo mana Kenya Meat ka. Au utudre aida mana bathe ka. Eh, mana machiegni. Mano customers ma saa 12 okinyi mago jomage? Mago joma nonindo gi hangover. Iwacho ni rito ji te. Ah, joma nindo gi hangover go mago nyithi mama le, mama mlezi. Nyaka irit gi arita. Nyaka irit. Mago be jogi. Mago be joga. Koro jae, kaka ne wan to kod aliya mane olos mar ring'o kilo achiel. Nyaka wati mana gi nyanya. Nyanya, Nyanya mar ineno chef maber. Yiero nyanya matindo gi. Magi nyanya Rojo rojo. ema beyo. Nyanya madongo ka onge gi gik ma wadwa ni mondo koro obed ma dichwo. Koro O koro Ma ne en- kik idhi yier ni iyiero Ah, nyanya ah, maduong' kik iyier cha. nyanya madongo. Nyanya matindo gi. Magi mantiere gi gine maber. Chuzi maber. Mani parona sama iwacho ni mondo oyier nyanya. Ring'o be nitie miyiero manyalo loso aliya koso nitie moko ma kiginego to okethe. Ah, ah, ring'o maloso aliya en ring'o maonge kod chogo. Kik obed mar chogo. Aliya ok dwa chogo. Aliya dwaro ring'o mayom kaka ineno mayiero no. To be ok odwa ring'o motimo mo. Motimo mo biro dhedho. Koro kidwa lose maber to idhi adhiya iyiero kendi ka bucha. Idhi adhiya iyiero ring'o kendi e bucha. Kaka jo Kenya Meat go to oseyiero nigo chuth. Ma kichopo, Ang'eni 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 ti gi ng'eyi ka gineni to oseikni mari. Ah, osegolna chon. Eh, An sani ging'eya. eh, Koro Jael waseng'ado nyanjwa ni kama. Ma en ring'o kilo achiel mane waloso. To mano gin nyanya ang'wen auchiel madongo matindo. Matindo. Eh. Mago ma wadhi ginego. Mawuok maler. Mawuok maler ma kiloso to koro tich ber. Koro wadhi e sufuria. Wadonjo koni. Wadonjo koni. Achore. To mae sufuria chwa ma wadwa tedo. Kendo mano koro asemoko gas kendo aseketo sufuria chwano. Gima wakwongo waketo e sufuria chwani en mana kitungu. Kitungu. Kitungu ema wakwongo waketo kamano. Ka waseketo to waketo mo. Nikech mo wadwa keto matin kabisa. Wadwa keto mo matin kabisa. Nikech chiembwa ni ok odwar mo. Moni oromo ringwa ni. Ok waket mo mang'eny e chiembwa ni. Aya, Jael, tinde piny rach, tinde ji ok chiel chiemo gi kijiko. Jael, wan tinde koro wachielo mana chiemo gi oluth kuon. Oluth kuon ni ema kwachielo go chiemo kama, to koro warito kit ngimawa. Wachielo kitungu ni mabed golden brown. Okay. Yes. Mowang' molokre marabuor. Mowang' Koka nyanya donje. Mowang' malokre marabuor. Koro ka nyanya donje. Iwacho ni iloso nyaka aluru, Kata nyaka obambo gini. Kata sani, Eh, aluru nitie ka mocham lunch. Obambla nitie mocham lunch. Mocham lunch. Igolo gi kanye? Inyanya aluru mondo iyud ahinya nyasani. Nitie kaka in gi jogi moko. An nyauyoma Lwanda Kotieno. To ndigwa kanyo. Aluru ndigwa kanyo emichike aluru. Aluru be ing'e kaka ichiko jae? Ndigwa thurwa emichike. An arite ga arita e san. An ang'e nyaka kaka ichike ma ka joka wacho ni pod oonge. Ni pod oonge tidhi kendi. To ang'e ni pod oonge. To ka giwacho ni iwuonda be ang'e ni Ni koro iwuonda. gitwe. Ere kaka koro gilal, samoro be koro giduogo. Gilal gidhi kanye? Aluru kwayo kaka rech. Ndalo ma koth onge, aluru pod olal. Oringo dhi manyo chiemo kamoro. Odhi manyo chiemo kamoro. To ndalo ma koth chwe kaka nyal nyidho chako nyidho dala. Aluru sani donjo na mang'eny. Omano sama uyomo otuo, to giringo gidhi kata Homa Bay. Awacho. Jondhiwa yude koro. Koro ibedo gi customers ma uyoma, ibedo gi customers ma jondhiwa. Aya, Jael, koro ineno ka kitungu wa ni ber. Koro nyanya odonje. Aya, koro waketo ne nyanya. Nyanya wa mane waseloso cha. Mondo mi nyanya losre mapiyo, waketo chumbi. Mondo mi nyanya orudre mapiyo. Chumbi ok waket mang'eny, waketo mana chumbi marudo nyanya. Mano oromo aroma Jael. Wacho ni sufuria be mitedo ok wadwa moro ma wang'e piyo piyo to ji ae. Ok wadwa sufureche maretogo. Sufureche mwatedogo nyaka bed sufureche mapek. Kaka aluru en nyaka chwak e sufuria mapek eka ochiek maber. Ok odwa gima piyo piyo to wuok. Tere piyo piyo to wuok. Mitne en kaka omedo budho e kendo. Kaka omedo chwakore, ka wang' ichame, tibiro winjo wach wachne cha. Jael, ang' niwinj. Mane mitne? Mane mitne. Wach wachne no. Wach wachne no. Ka wang' winjo wach wachne no, kichamo, ibiro winjo kaka mit. Ko customers gi kae gin agina joluo kende koso nitie kabila moko mabe ohero chiemb nyaluo mabiro kae? Jael, kama piny ochope ni, ng'eny ji ohero chiemo ma natural. Ok joluo kende. Kata jodhok mamoko gi, an kata gi kastamba moro ma Kikuyuni, nyo biro go wechene ka, ni gichamo aluru kabisa. Kendo kata kawuono ne gichamo, saa abiriyo ne gichamo aliya. To nitiere kastembe na moko be ma wakama. An gi kastembe mawuok e dhoudi gi. Kendo rech ni kaka tinde obiro ni be en chiemb ji te. Ichame kabisa. Ichame kabisa. Rech ema oher moloyo. Kata ringo chiemo ma nyaluo aliya gi. Rech no be ing'e chwako nyaka boil. Achwako nyaka manumu. Obiro ni chopo ni ka en fresh, eh? An an gi duka Majengo kacha. Owadwa kowona rech koa Lwanda Kotieno. Iluongo ni Moses Wamai. An rech donjona koa Lwanda Kotieno. Koro in gi jo aluru ma Uyoma Ndigwa. Jarech. Maya Uyoma Lwanda Kotieno. Lwanda Kotieno. Maya Sori. Maya Miuru. Maya Busia. Mago kite kelo rech. Iikeri gi kastembe kamoro amora. Eh, dong seche moko rech olal Lwanda. Iyudo Masori. Busia, jo Uganda kelo. Koro ok idhi bedo ni customer obiro ni ah, kawuono onge rech. Customer ok nyal bet ni onge rech. Ineno kaka koro nyanjwa ni osebedo. Koro wadwa olo pi matin. Idhi nyisa kapo noromo. Eh. Kik wabed jomoko. Aya oromo. Njagi mzima. Oromo. Koro ineno pi wani, wakete to walo. En koro wawe kanye mondo owal. Owal. Kosewalo koka koro waole machacha. Waole chiembwa mondo osechiek cha. Kaeto wachako waweyo, wedo twak. Koro Jael, sup wa noselosore. Kendo koro ng'i ane kaka ochalo. Koro kama ochope no, koro waketo ringwa cha. Ring'o. Ei sup. Ma en ok en moro ni wang'i wang'e gi nyanya gi kitungu ang'o ang'o gini. Ma koro kawuono ok wachak watim kama. Ma waketo aketa kama. Kaka waseketo kama, to we wang'i ane kaka ochal mo, iye chal mondi. Pi be ok odwa pi mang'eny. Ni sup. Wamedo? Pi ok wamed. Mano orome. Mano orome. Ae. Koro waume mondo oriwre. Koro e riwruok ne no, ok obodo maduong' chak. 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 O waketo aketa. Koro waketo chak mondo otwag Otwag godo. Chagwa mano waseiko, ne waseiko glas achiel ma waolo. Jael koro inyalo neno ane kaka koro chalo. Koso kik. Rangi ber. Koro ng'i ane kaka ochalo. Rangi ber kabisa. To pok ochiek. Koro waweyo ochieg. Koro waweyo ochieg. Koro iwacho ni ring'o kamae oseikore. Ing'e gimomiyo ok naume sama notwak cha? Nikech kiume to chak ng'inore. Yes. Koro mano emomiyo ineno ka subwani odong' ka ber kama. Nikech ne ok waume. Ok kiume to chak ng'inore. Oyo, emomiyo ong'inore. Kitwake kama, to chak odong' koler. Awuok maler. Iwacho ni ma ok ipime ni koro adwa chwake dakika 15, dakika 30, dakika 40 moko ka. Ma en chiemo ma ichwako king'iyo. Kochiek tineno. Ma ok inyal wacho ni achwake 30 minutes to ikore. Ne wang' makia. Wang' makia nang'iyo ang'o? Ere kaka ing'iyo tiwacho niya, koro ma oseikore? Okay. Ma emomiyo chiemb luo nyaka ted mana gi joluo. Nikech gin ema ging'eyo ni ma osechwakore moromo. Mano emomiyo ok wanyal kawo rech to wamiyo ja dhoot moro ni mondo ochwaknwa. Jael, mano ng'ano biro telonwa rech moro. Rech nyaka imi mana ng'ama ong'e niya, rech ni osechwake mochopo kama kama, ma koro en ready mondo mi wacham. Nitiere chiemo mok wanyal keto ne time ma wachwake. En ichwake ting'iyo ni ochiek. Mano e kaka en. Wang'i nyisi. Wang'i nyisi ni ochiek. Mano e rieko mano. Kata suya ma koro kelo. Kata suya ma koro kelo. Okay. Aya. Lakini kata in dong koro sani winjo ka suya osepogore. Awinjo kober. Gima wang' neno mit kabisa. Koro ka oseikore. Ma koro oseikore, koro wadwa mana toko. En koro itoke. Sama wadwa toke, aneno bathe kacha bende wantiere gi alot. Mano alot mane? Ma en alot mar osuga moriw gi dek. To kochiele, oluoke, to ng'ade, to chwake. To kaw njugu moregi, to ole. Mano okete molos gi njugu. Koro chiemo oseikore, mana kaka iwacho kanyo ero, be ok otwag ahinya, ok odwa noduon, alot be oseikore, mesa koro ni ready mondo watoki. Kijiko ero. Kamano galot. Itoke te. Mane kaka itokoga ne customer? Eh, customer nyaka watokne maber. Eh? Lweti lweti ber ok in jomoko minyiso ni Ah, ah. med lweti, med lweti. Ka wasetoke kamano, to alot bende watoko bathe. Alot ok wahero ga ruwo gi sup jae. Oh, an arito mondo iket ne alot bathe kanyo. Ah, ah, alot wathoro ga keto bathe. Bas. Alot waketo yore kama, to waserve kod chiembwa. Koro koro wadwa chiemo. To walogu. Wakwongo walogo ne welo. Wakwongo walogo ne welo. Koro in mang' nibed wendo mokwongo Jael. Kata Nikech in logo ma ni. kawuono ilimowa ka. Mondo abil awinje ni to chalo nade. Eh? Chalo nade? Wan nyaka gi gige wazungu miyuego lwedo gi. Kata ka wachamo chiemo mana chon kamano. Iwacho ni kik wateng' ateng'a ni en teng'o lwedo. Eh. Be koro ilog. Eh. Erokamano Jael kuom logona. Nyakete ka. Mondo koro awinja ni to ji ringo ga kabiro ka because of why. Okay, kapok wachako chiemo Jael, mowani kaka ne watuge ni, wakawo kijiko to waole godo e wi alot matin. E wi alot. Kendo wachako wakawo kijiko to waole godo e wi ring'o matin. Jael koro, wan Mombasa koni to nyaka wati gi apilo. Apilo nyaka kalie. Eh, apilo matindo ka to onge kode, watiyo gi madongo ni. Madongo ni Jael, mit mar apilo en ni olungi. Donge? Koro apilo nyaka watigo, in be kaw mari. Kik inyisa ni wadwa rado gini. Eh? Akawo. Kaw mari. No aseluoke oler. To Jael ing'e ni wan joluo ka wadwa chiemo nyaka wakwong walem. Koro Nyisa wachni mondi. Ang'o ma dwa timore ka? Remo kayi. Wan ing'e ni ok wang'iyo chiemo moro ma ichiemo to in tiywak titimri nade? Ah, koro mano to koro ero mari. Chiemo to osetoki, koro ero mari. Koro ero mari. Apilo be ne ni e wi mesa. Kihero, Itim kaka idwa time. Bas. Ok ochuni. Aseyie, aseyie. Aya, sawa. Gwedhnwa chiemo. Aya, koro walemo. Erokamano Nyasaye, iseyie mondo mi wabed mangima odiochieng'ni. Yie mondo mi wachop e sa machal kama jawar, wadwa kawo mag ringruok. Yie mondo mi igwedh kuom ng'wono mari e nying Yesu ma jawar. Amen. Bas. Teme ane kaka idwa teme. An wabile kaka ang'eye. Irado apilo. Wan koni, ok ni arado. Koro dong waselemo Jael, chiem. Adwa neno kaka igine mondi. Dong wan wachamo wachiemo chiemo dalawa ka. Dak ing'ade ikete iye ka? An ok ang'adi. In inyalo turo mari iket, lakini an achamo kama. Owada. Watem mang'iyogo. Mae miwacho ni koro olirore. Kowere. Kende owuon. Mano emomiyo ok iketne sa. Ok iketne sa. Koro ma be kuon ma kichame go. Iwacho niya, aliwo ok en moro ma koka? Ah, ah, ma kibet but kor ot tibuok cha. Igo wiyi nding'. Donge iwinjo? Ma yom. Mano e kaka nyaka siemba tede. Big fish notedo. Ero. We konja awinj ane ni soup ne chalo nade. Kuon ni ji mathoth kia tede. Inyaye gi rach. Ah, mae kuon mane dawa tede ga go. Ming'eyo midwale ma pod idwale mana Mombasa. Kocha dawa ne keta dwale kabich. Ochwiny maber. Kendo oyware nikech en gi muogo e iye. Bel be ing'e ni en ochuti ma uyoma. Ne uyoma ka iting'o ating'a gimoro amora Iluongo ikelo ni Mombasa. ochuti. Mae bel makwar ma uyoma. Miluongo ni ochuti. Alot iwacho ni ok ichwako achwaka. Tikawo njugu tiole. To chiek matin. Njugu ing'e ni kosekete koro ok ochieg ahinya nikech obiro wang'. Obo wang'. Eh. Mach be koro iketo mapiny. Machwake. Njugu wa kanye? Njugu moregi. Njugu moregi to an Homa Bay. Adwa mana winjo ni uyoma. Mano kata an datamra. Njugu moregi to an Homa Bay. Tinda kane kichiemo man an adhiga. Jael. An ing'e ni aketi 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 gi wuoyo. Ah, ing'e ni kawuono naketi ni mondo in icham lunch ni. Mondo ibi winjna ni to Mombasa chal nade. Liet. Liet. Chiemo to mit ndi. To kisechame, kumisoye wiyi onge, liet dwa negi. Aya, mano koro kastembe ma ohero chiemb nyaluo, chiemo mamit kabisa ma ka intiere Mombasa, chudo karibu na chief, chudo kwa chief. Koso chudo karibu kwa chief. Bas mane en e, Big Fish Cafe kae. Oselosnwa aliya. Kuon mochwiny. Alot ma bende ok okuoge lakini ebo olose alosa maja ber kabisa. Iwacho ni ka intiere kae to ni idak e boma, ni ikia tedo chiemb nyaluo kata imiss chiemb nyaluo kae ema pod iyude. Kata kamano ka kapok waloro chenro, donge inyalo mana nyiso kastembe gi wachni mogik. Okay, arwako kastembe wa duto man Mombasa ni machiegni uru ka Chief Chuda kanyo ema yudora iluongo tenda ni Big Fish Cafe kendo chiemo mag nyaluo te yudore kaka aluru, aliya, obambo, alot mar kienyeji kod rech manumu mochwaki kata ka idwaro nyaka mowang' chiemo te yudre nyaka gweno mar kienyeji. Arwako uduto Chuda kendo kata ka in kanye ilimo Mombasa to bi Chuda ka mondo icham chiemo madala. Outside catering bende atimo kendo ng'ata ng'ata mantiere kod wende machalo nade nyalo luonga mondo mi akonye tedo. Atedo mag arus, atedo e liel, atedo kamoro amora kata ka ng'ato nigi wende moko ei ode onyalo luonga mondo mi watedi kata ka en gi sherehe moro mar graduation. Erokamano. Arwako ji duto. Mana kamano iseneno kaka ipuonjowa mar tedo ring'o mar aliya, wantiere kod alot nyaluo kanyakla kod kuon. Kik thagi ni ka intiere Mombasa, ka intiere boma ni koro wiyi osewil gi kaka iloso chiemb nyaluo. Mago duto iyudo mana kae kanyakla kod kuonde mamoko. Puonj maduong' ma bende ibende ageno ni idhi kawo kendo idhi tiyo godo e chenro magi kata e tet magi e kinde mabiro. Wang' walore gi kanyo mondo wakaw thuolo wabende wabed piny mondo koro wamule maber kaka dwarore. Nyaka odiechieng' machielo, chenro machielo matedo gi chiemo nyinga Jaelieta.